Nairobi kae ka bende thuon wacha kata dhima mar odiochieng' ma kawuono ma bende ihingo nyithindo minyuolo ka dweche 9 pok ochopo biro bedo kanyo mar Parents Embracing Powerful Therapy kata kit rito nyithindo go e yo makare mano ma bende idendo kanyo ni Enabling Skin to Skin Contact. Gino ma bende iluongo kanyo jomoko luonge ni kangaroo ato jomoko luonge ni skin to skin, matiende ni itemo miyo nyathino arita makare kikete machiegni kodi mar mondo mi nyathino maponono in kaka jalno mamiyo inyuolo kandalone podi kata ka dweche 9 podi mar mondo mi oyud liet makare e dendi kaka yorno mar neno ni nyithindo makamago odongo e yo makare. Ang'eyo ni jofwambo magwa ma bende thothne kelonwa wechego mag thieth biro luwo machiegni wach makamano mar mondo mi wabwanyisi ler makare ewi arita makare ahinya to ne nyithindogo ma bende inyuolo ka dweche 9 mag nyodo pok ochopo. Ka wawere kod mano nyakwa Ramogi odiochieng' ma kawuono ma bende en chieng' tich ang'wen tarik 17 dwe mar 11 higani. Odiochieng' ma kawuono senators kachiel kod jod bura biro riwore kanyakla mar luto ombulu ne jogo ma bende yande osechiwore ni olap dhogi ndong' ne komno mar od bura kata mar bedo jod bura ma Iyala. Ka bende nyaka sani wang'eyo ni piny Kenya nitiere kod thuolo mar walo ji 9 kende ma bende biro bedo ka chung' e lo piny Kenya mano kaka jod bura ma Iyala. Chenro makamano nyakwa Ramogi bende wabiro kelo ni achiel kachiel e kinde ma bende obiro chakore. Parni nitiere duond buche mopogore ma bende abiro chungo jogegi ma bende ibiro lutnegi ombulu odiochieng' ma kawuono ka duond burano mar UDA nitiere kod thuolo mar yiero ji 5. Wantiere kanyo kod duond burano mar ODM ma omi thuolo mar ji 2, Jubilee ng'at achiel kaachiel kod Wiper ma bende biro yiero ng'at achiel maponono hape nyalo lwar mar mondo mi obed jaod bura ma Iyala ma bende en kom mwaseneno ka jomopogore nowuok oko ka gin bende ne gigombo ni gibed jod bura mag Iyala e pacho kae. Kopogore gi mano nyakwa Ramogi wach machielo ma bende timore e sekta mar thieth odiochieng' ma kawuono ma bende wabiro luonu machiegni en odiochieng' ma kawuono jagoro mongirore e migawo mar thieth odiochieng' ma kawuono biro tayo chenro mar yawo kar timo nonro ahinya to ewi tuono mar kansa ka bende mano ong'ere kaka Sub-Saharan African Center for the International Agency for Research on Cancer. Ka bende kar timo nonro no mar kansa biro bedo e kar timo nonro mar KEMRI e pacho kae mano Kenya Medical Research Institute KEMRI. Ka bende okang' makamano biro kaluwore ni tuo mar kansa nitiere medruok e tuo mar kansa e pacho kae. Ka bende chenro makamano wabiro luonu machiegni. Par ni tuo mar kansa en achiel kuom tuochego ma bende jigama iluongo kanyo gi dho ngere ni gin non-communicable diseases. Ka bende chenro makamano mar sidho ayanga kar timo nonro mar kansa wabiro kelo ni e kinde ma bende kata wabiro kelo ni matut kod jofwambo magwa ma bende biro bedo kuro mar neno ni otim chenro makamano e yo machalo kod mane. Kawe pogore kod mano nyakwa Ramogi ka podi wadhi nyime kod chal mar fwambo kinyi ma kawuono ma ineno kanyo mano en jatenda migawo mar wechego mag somo e pacho kae mano Ezekiel Machogu. Odiochieng' ma kawuono Ezekiel Machogu biro chopo e kaunti ma Kisumu ka bende obiro bago romo e skund nyiri mar Kisumu Girls ma yudore e kaunti ma Kisumu. To romo ma kamae biro bedo ni en romo marang'o? Romo ma kamae biro bedo ni en romo obiro romo kod jogo ma bende kata apisas kata team ma bende ochung'ne pango chenro mag timo penj e pacho kae. Par ni higa ni mar 2022 e higa mokwongo ma bende piny Kenya nitiere kod penj 3 ma bende ibiro tim. Mano penj ma bende ibiro tim kod jopuonjre ma nitiere e grade 6 ka bende gibiro timo penj makamano ka mar miyo gi thuolo mar dhi e junior secondary school mano e grade mar 7. Higa ni bende wabiro bedo kod penj mar KCPE ma bende ibiro tim e higa dweni. Ka bende kochopo kanyo dwe mar 12 to nyithindogo ma bende nitiere e klas 12 kata form 4 biro timo penj margi mar KCSE. Mane momiyo jatend migawo mar somo e pacho kae Ezekiel Machogu odiochieng' ma kawuono biro bedo e kaunti ma Kisumu mar neno ni oseket piny ikruoge makare mano motelo ne penj duto ma bende ibiro tim mano ma
higani, obed mano mar CBC, obed mano mar KCPE kachiel kod mano mar KCSE. Jopuonjre bende ang'eyo nosebedo ka ikore yo makare mar mondo mi gibi tim penj makamagi e yo makare maonge kod ng'ikruok moramora. Ka wawuok e kaunti ma Kisumu, wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. Mineno kae, ma en jatend migawo ma bende ochung'ne wechego mag wuoth. Mano en Kipchumba Murkomen. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung'ne wechego mag apaya kaachiel kod wuoth e pacho kae, Kipchumba Murkomen biro timo limbe mare ka dho wath nam chumbi. Ka bende obiro limo dho wath ma Mombasa mar mondo mi onona kaka dho wath makamano osebedo katiyo. Ka bende chenro makamano ibiro lunwa machiegni kod jafwambo marwa ma bende yudore e kaunti ma Mombasa kono, mano George Aoko. Madleronwa ni e kinde ma bende Kipchumba Murkomen biro chopo kuro gi nang'o ma bende obiro keto piny mar neno ni dho wath ma Mombasa obedo makare kendo omedo tiyo e yo maber. Ka wawuok ka dho wath nam chumbi nyaka Ramogi Tv, e wach machielo ma bende timore e pacho kae, ma wach ma bende jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Migori biro luonwa machiegni. Odiochieng' ma kawuono wach ma bende jafwambo marwa George Juma mayudore e kaunti ma Migori biro luonwa machiegni. En wachno kotudore kod jiwo somb nyithindo manyiri. Odiochieng' ma kawuono riwruok ma ok mar piny owacho, mano mar Forum for African Women Educationists, mano ma pacho kae, odiochieng' ma kawuono gibiro chako ayanga chenro mar jiwo somb nyithindo manyiri. Ka bende gibiro tudore kod migawo moro ma ok mar piny owacho e bwo chenro mano mar Imarisha Msichana Project, kaka mano chenro mar ting'o malo somo mar nyithindo manyiri. Ka bende chenro makamano chano mar duoko chien kata duoko piny iye ma ohiu ma bende nyithindo manyiri matindo thoro bedo godo e kor gwenge ma pacho kae. Ka chenro makamano ibiro sidha yanga e counties 20 mayudore e pacho kae. Moko kuom counties ma bende chenro makamano ibiro sidhi, chenro mar jiwo somb nyithindo manyiri, mar duoko piny iye mohiu e kind nyithindo manyiri. Moko kuom counties ma chenro makamano ibiro timo riwo kanyo county ma Nakuru, wantiere kanyo kod county ma Nairobi, Machakos, Elgeyo Marakwet, Kiambu, Garissa, Bungoma, wantiere kanyo kod county ma Siaya bende e kind counties mamoko ma bende chenro makamano biro dhi nyime. Mano chenro mar neno ni ojiw somb nyithindo manyiri kaachiel kod duoko piny iye mohiu e kind nyithindo manyiri. Ka wawuok e kaunti ma Migori, aseng'isi kanyo ni chenro makamano iluonwa machiegni kod jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Migori, mano George Juma. Ka bende obiro nyisowa ler matut e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Nyako Ramogi Tv chenro mabende kata wach mabende jafwambo marwa ma Homa Bay biro luonwa machiegni kawuono, mano tudore kod ng'iyo ler mar alwora e kaunti ma Homa Bay. Kanyaka sani nitiere thoth jodak, ahinya to jogo ma bende odak e kuonde ma yuto ji ni piny, mano e kaunti ma Homa Bay. Iwachore ni podi gionge kod chope mathoth ahinya. Ka bende odiochieng' ma kawuono Juang mano noka mar choche e kaunti ma Homa Bay. Ka bende wachore ni thoth jodak e kuonde dak ma bende yuto ji ni piny, kata kuonde dak ma bende wacho ni gin kuonde dak mongore ahinya to e kaunti ma Homa Bay. Wacho ni thoth jogo ma bende odak e gwenge ma kamago gin jogo ma bende ler mar alwora margi ok osebedo maber. To mae timore nikech ang'o? Nikech nok mar choche ma bende yudore ma onge e kaunti ma Homa Bay kono. Ka bende jafwambo marwa Ali Abich odiochieng' ma kawuono biro loso kod jogo ma bende ochung'ne ler mar alwora e kaunti ma Homa Bay
mar neno yo makare mabende nyalo kony godo jogo ahinya to jogo modak e kuonde mabende yuto ji ni piny e kaunti ma Homa Bay mar neno kaka inyalo ket ler mar alwora kono, kaka inyalo gerne gi chope mar mondo mi gidag e alwora mabende nitiere kare. Nyakora Ramogi Juang gi weche mabende timore e kaunti ma Homa Bay. Abweche makamago Nyakora Ramogi Juang wabiro luonu machiegni kaluwore ni na mi mana chal mar fwambo ne ang'ika moko kuom gigo mabende jofwambo magwa biro luonwa odiochieng' makawuono kata weche mabende timore e pacho ka odiochieng' makawuono ka bende nachako ni kacha kod masira mabende otimore e kar dak mar Rwaka e kaunti ma Kiambu. Kanyaka sani ji 2 oseyangi nowito ngimagi e odorofa mabende oruombore piny e kar dak mar Rwaka e kaunti ma Kiambu. Mago duto kaachiel kod weche mamoko mathoth pod wabiro luonu machiegni kendo nyalo bedo kod geno ni mago weche mabende ibiro neno e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo yiena mar mondo mi akaw yweyo matin. Tok yweyo matin Nyakora Ramogi Juang abiro donjo kod twaka e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngima iya ukikore. Samoro rieny. Ero kamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda tho. Yo ka yie mondi tim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Herok chiure nono nyaki chiu here ki yud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji tema ntiere odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mane Ramogi TV. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Naitwa Robert huko Igo, nafanya kazi ya ujenzi. Mimi ni fundi wa mjengo. Yenyewe ni furaha kubwa. Ndiyo nilikuwa na hiyo imani ya kuwa nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Mchezo wa Shabiki ni ukweli. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Shawarma wangi mar gweno gi mar ringo mar dhiang'. Dial *860*419# to get Oyo Daktari. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Me knock and the door shall be opened. What a bit easy. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message.
Namba ma studio en aria deka uchel no. Ma en Dero, the house of rumba. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoyi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kalusi. Jatelo, reporter check nikelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Poka luongo ji. Mae kik bai. Hey! Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana Ramogi TV. Ganda sim, tupo side. Piga lukukula wa ajabi. Wa ajabi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama mani nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na cheketi subere mambaru ni mekamna meja. Miel manyasani. Kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro, Lind Ramogi, kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso, saa 5 otieno, mana Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Mano doko pamo. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor. En chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod wuod Karungu Jilo Jamwaka. Mayo Injili Mit.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. En mana dakika 31 kende tok sadek mar okinyi nyakwara Ramogi Juang arwakini machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono kam an mabiro tai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Juang okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake e studio kae otudore kod ler e wi omenda no mar Hustler Fund ma en tok ka jatend migawo mar wechego mag omenda e pacho kae nose golo ayanga kata nose wacho ayanga moko kuom chike mabende oket piny ahinya ne jogo mabende ibiro yienegi mar mondo mi gikaw omenda no mar Hustler Fund. Kanyaka sani bende kalure kod migawo onogo mano migawo mar omenda e pacho kae omenda no mar Hustler Fund obiro bedo omenda ma jopiny nyalo kawo ka bende unitiere weche mopogore mawach kanyo ni nyaka ibed jago no man en jahigni 18 to nyaka ibed kod opande ibed kod nyalo mar bedo mar kawo omenda no mar Hustler Fund. Ka omenda makamano matin mogika en 500 to mang'eny mogika mabende ibiro mi jopiny en shillings 50,000 mano e tielo mokwongo mar omenda makamano mabende ibiro chiw kochakore kanyo tarik 30 dwe mar 11 higani. In kaka japiny ikawe e yo machalo nade? Mane thuon wacha mabende wabiro twake studio ka odiochieng' makawuono mar mondo mi wapuonjre ni omenda makamae omenda ma entiere kind 500 nyaka 50,000 en omenda minyalo chako godo hala machalo mane, to en omenda manyalo konyo e jolo hala mari e yo machalo nade. Okan kenda mar mondo mi abed kod twak maket kod mae antiere kod wela deka mabende wabiro bedo godo kod twak mong'itho wapuonjre kaka jokanyanam ewi kaka wanyalo bero ngimawa ahinya to gisani mabende sirikal manyien okelonwa omenda manyalo yudo e yo makare. En omenda makiluwo chike duto moket piny tinyalo yude kendo inyalo dongo godo ngimani e yo mopogore. Antiere kae kod Eric Odera mabende en jalony e wechego mag uchumi. Machiegni ahinya Eric Odera okinyi makawuono. Erokamano. Kwa moso jo nyikwara Ramogi duto te ni oyawre uru. Erokamano. Nyakwara Ramogi Juang wendo wa mar ariyo mabende obedo diere kanyo en Geoffrey Nyunja. Geoffrey Nyunja machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono inyalo mana lero ne Nyakwara Ramogi Juang ni kawuono ibiro kae e lo jopiny, ibiro kae e lo johala. Ponono itimo hala mane kata in jago matimango machiegni ahinya Geoffrey Nyunja. Erokamano. Abenda moso ni Nyakwara Ramogi Juang ni oyawre uru. An kaka kawuono e lo jo hustlers. Atimo hala matin Nairobi ka ema wachorego. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi Juang mana kaka ineno podi antiere kod wendo achiel mabende poko fuloreno. Wendo machielo en Dr. Otieno Panya. Dr. Otieno Panya en jalnon weche mag ohala. En bende obiro bedo kae mar mondo mi otem fuononwa ni omenda mantiere kind 500 nyaka shillings 50,000 en ohala mane minyalo chako godo to nyalo jolo ohala mari e yo machalo nade. Machiegni ahinya Otieno Panya okinyi makawuono. Erokamano Joyce. Amoso Nyakwara Ramogi duto te ni oyawre uru. An andiko e gazet mar Business Daily. An gi kolam kanyo mar weche mag ohala. Apart from mano apuonjo weche mag ohala e mbalariany ma Jomo Kenyatta University. Erokamano uru. Erokamano. Nyakwara Ramogi Juang mana kaka iseneno antiere kae kod chwo adek. Wanyalo wacho ni gin chwo
ma wigi otimo jere. Wadwa bedo godo kod twak mong'etha mar mondo mi in kaka japiny ibed kod ler, ibed kod ng'eyo mar ng'eyo ni Hustler Fund to biro konya e yo machalo nade. Jomoko sebedo ka golo paro mopogore opogore ahinya ahinya kotudore kod omenda ni mar Hustler Fund. Bende ne wayudo thuolo mar choko pach jopiny kowuok e counties mopogore opogore mar mondo mi in kaka japiny in bende iwinje tie wach. Iwinjane ni to giwachang'o kotudore kod wachni mar Hustler Fund. We wawinjane kaka jo Migori no loso kotudore kod omenda ni kata guch omenda mar Hustler Fund. Akwayo mondo pesani kapok ochiwe to ng'i jopur asa pesani ochak gi jopur man piny kabisa mondo gitingre malo, watiek kech, watiek oro, watiek climate change. Mondo watim ma nyaka geng'e ni pesani okete e yo mayot, inyalo kawe e yo mayot moloyo kik ket gik mang'eny midwaro mondo chiw pesani. An kaka Hustler gima nyalo wacho Hustler Fund en fund maber ahinya. To gima koro chanda kode ahinya en ni gima dakwayo ni mondo gidhi e community singech yudo ka gik moketi kata condition moketi mondo ng'ato yud Hustler Fund ni yudo ka ntiere ng'eny ji pok obedo sawa gi wach kaka onego bed ni kawe. Koro nakwa ni sirikal kanyalo bedo to giwuothe nyaka mashinani mondo ka gisewuothe mashinani to giwuoye kendo giwuoye gi jopiny ka gipuo jopiny yo mikawego kapok gikele. Niko kamano to Hustler Fund ni biro chopo ni orem mane lwet jok mamoko mani malo kata jok mamoko manitiere town gibiye rural gibiye gweng. E tije mag aswekra machalo pidho yien gi wagoyo erokamano kuom Hustler Fund mobiro ni to wakwayo bende ni koro Hustler Fund ni eri oketnwa chike ne obede mayot nikech ng'ama hustler ok en ng'ama nyayudo pesa e yo mayot, en ng'ama chandore eka yud pesa. Kwa hivyo ketnwa chike moko mabet kayot moko ridore ahinya ma samoro idwani mondo ikwa pesa tiyudo ka chik moro geng'oni, idwani ikwa pesa kama to chik moro geng'oni. Gimachielo bende iyudo ka pesa makama ok odhi ne ma hustler, iyudo ka pesa nieri nogo kode kona odhi ne jomoko monyalo sana. Wan ma hustler gieki yeuru mondo pesa no chopnwa mondo konywa mondo wabende wayud kaka ohala matindo tindo mwagoyo gi nyalo ting'ore malo. Groups nitiere moko ma kata en ma ji 20 kata moko ji 30. Koro ka siling 500 each member mar youth pesa ni odhi konyo ji nade. Magi pesa ma wan gikora naneno mana ni president gik mano wacho na en gik mano chalo mano wacho mana diere campaign mondo no jiwo campaign nego warwake telo waserwake telo. Koro mana just kickback kaka pesa moko mane mi wadire mano campaign kaka siling 50 100 okwane different. Koro an gi kora simo kano ni presidency chuko gumo mana wang jo youth spin ka koro gima nochiko wa maber okonyal gi miyo wa gi sani. Chakre siling 500 ok nyal uso kata njugu ma ng'ato dhigo maber to siling 50,000 to kaponi president ong'eyo maber ni ng'ama chako ohala manyien ok nyal chako go machul pesa no. Omiyo wan wakwayo ni ka pesa owuok mar Hustler Fund ochak ji 100,000. 100,000 no ema nyalo konyo jowa. To wach mar siling 500 kata 50,000 no mano dwaro ng'ama moseya ohala mang'eny manyalo loko ohala kod jogi. To wan gima ng'eyo ni pesa Hustler Fund owuog maber mondo ji oyude e yo maber. Ka en group owuoga pesa moro maber ma ng'ato chulo ka ong'e ni ochulo gimoro makonye. Ne wageno ni Hustler Fund idhi miwa pesa maber manyalo konyowa loko ohala. Emomiyo nyocha wawacho ni ka Ruto nyalo kelonwa Hustler Fund kaka president to wane wamor ahinya kaka kijende mondo mi wayud yo mwanyalo konyorego wan wawegi. To ka koro wawinjo wach mar siling 5,000 ni siling 500 ni chakogo onge gima siling 500 nyalo konyogo kata mana jabulo duma e kor ndaro. Omiyo wakwa president ni kodwaro konyowa kaka wan youth to miwa pesa manyalo konyowa. Owe wuondowa gi siling 500 kata siling 5,000 omiwa siling 200,000 kadhi mbele mwanya yawogo ohala manyalo konyowa. Omiyo sani wan gi kech makidwa miwa siling 500 to onge gima biro konyowago e wach mar ohala mwadhigo mbele ni. Okwane tiende nikech pesa midwa golno pesa no siling 1,500 at least to
siling 500 ka un e group de konyu nade to en pesa moro ma bende ok nyal konyo jopiny ma kata jabulo oduma kata mana mine ma uso oduma ok nyal konyo ji. Parono kiliw, parono ber. Waunguru ker lwedo mar kelo paro maber mar mondo mi ogol hustlers .0 point 10. En mana ni wakwayo ni the state mondo mede pesa no bede kiwango moro kata rang'iny moro mamalo. Bang' golo pesa na wakwaye sectors mopogore opogore gitim ne youth training makare mondo mi ging'e yo madhi kare mar tiyo gi pesa ne. Kik wati gi pesa gi 50,000 kaka wan e group moro mar loso recycling. Koro komiwa 50,000 no, 50,000 ok nyalo kata medo product kata ko akawe loan bo atim godo gimoro. Gisani kaka gi groupwa wadwaro gik mang'eny. Akwayo ni president wa medwa kata 100 manyalo konyowa e shidawa nikech sani piny to tek. Mago pacha jodak e kaunti ma Migori kaachiel kod kaunti ma Kisumu. Paro mabende gichwalo kanyo kotudore kod omenda mabende ichana kata ichan chiw kaka hola omenda mar Hustler Fund. Kabende omenda makamano en omenda mabende hola matin mogika mar omenda makamano biro bedo kanyo shillings 500. Hola mathoth mogika mar omenda makamano biro bedo kanyo shillings 50,000. Ka omenda makamani biro duoka kod nyinyo manitiere wiye kata interest mar atamalo 8. Kabende chakruok mar chiwo hola makamano biro bedo tarik 30 dwe mar 11 mahigani. Kabende owach kanyo ni kamar mondo mi ibed kod nyalo mar yudo omenda no mar Hustler Fund nyaka ibed jago ma en jahigni 18 ibed kod opande mari. Tok mana mano kende omenda makamano ibiro chiwne jogo mabende gin jokanyo mago miwacho gin mag micro, small and medium enterprises. Matende ni gin jogo mantiere kod ohelni matindo. Ka in jago mantiere riwruok moro amora mar saga kata Sacco Society kaachiel koda ka in jago mabende biro bedo e chama mopogore opogore ma ji ponono nitiere godo e kor gweng' kacha kata gun jogo mabende timo kata un group no matimo table banking. Mage jogo mabende inyalo chiwne omenda no mar Hustler Fund matin mogik en 500 to mang'eny mogik en shillings 50,000. Network mabedo godo kawuono ichwalonwa ote mari e namba mar 2-600. Facebook wantiere live iyudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Namba wabende wabiro goyo keto kanyo inyalo gochonwa mar mondo mi ichwalnwa pachi kotudore koda omenda ni mar Hustler Fund. Kocha kotuok mar wayanga okinyi makawuono jomoko bende penjore winjo kaka jodake e kaunti ma Migori kaachiel kod Kisumu ochwalo pachgi kacha. Moko kuom giwacho no omenda makama ponono ibiro chiwe to kobir luar e lwet Hustler wuon. Onyalo luar e lwet jomoko ma ponono wacho ni gin hustlers kata ponono nitiere cartels manyalo donje iye kacha. Omenda nego be ni en mar Hustler to okodhi ne Hustler. Hustler en ng'ama chalo nade? Eric Odera, in kaka jalonye weche mag uchumi. Okay, erokamano ahinya Joyce. To gi nyikwa Ramogi kuom twak makawuono. Achiel, Hustler en ng'at moro ma dweng'one ni piny ma ok nigi tich mondisore manyalo miye nweng'o e yo moriere maber. Tiende ni en ng'at ma nweng'one ni piny kaeto onge tich moro malong'o. Koro nweng'one ok onyal wacho ni kawuono ayudo kiny ayudo. Onyalo nwang'o kawuono to kiny ok oyudo. Ng'at ma kamano inyalo luong ni hustler. Kamano. Korka kori Geoffrey Nyonja in biro kae kaka japiny, biro kaka ja ohala matin. Wacho ni biro kae kaka hustler. In ukawo ni hustler monego be ni omenda mar Hustler Fund ni luare lwete. En ng'ama chalo nang'o? Mana kaka osiepna ni osewache mara ok bor kode matin. Adwa nokwongo awinjre gi nyikwara Ramogi Ajwang' ni hustler ok en ng'ama obet oling' aling'a. En ng'at moro mobet to timo gire moro matin monyalo yude gimoro matin to gire matin moyud ni ok en gadieri ni ang' noyud gino. Tene samoro kiuso mendi moro kata kiuso nyanji moro in kanyo gigeno ni ng'at moro ang' nobi ong'iewi ng'ano samoro nyalo biro lew moko ong'iewi, samo ong'iewi no iyudo gimoro, samo ko ong'iewi no idok kamano. Tiende ni en ng'at moro ma onge aswariti ni ang' no yud gino
ang' noyud pesa momodo got. Otema ka en gi geno ni obiro yudo. Mm. To ok oling' otimo gimoro matin. Korka kori Dr. Tieno Panya, Hustler ni en ang'o nikech ji osebedo ka ywaka ni yes iwacho ni omenda ni en Hustler Fund mar adiera to nego bed nolwar e lwet Hustler. Hustler en ng'a? Erokamano Joyce kuom thuoloni. Iwuoyo kiwacho ni iwuoyo about micro, small and medium. Koro kwawuoyo micro, small and medium magi e hustlers, okay? Definition mar hustler kata micro, small and medium gi tiende ni en ohala manyalo ndiko kochakore ji ariyo wach kata ni ng'at achiel nyaka ji 50 iwinjo. Koro micro, medium, micro, small and medium gima ji ok ong'eyo ni nitie kata kembe ma according to you inyalo paro ni mago kembe madongo but gin e category no so long as ni ok ginyalo employ ji between maybe ng'at achiel ji ariyo kata like for sole proprietorship ma yudo ni ng'ato en ng'at achiel to riwe gi kata na watni moro donge from that point nyaka ji 50 mago ni category mag hustlers kamano. Ulero makare ahinya bende jomoko nyalo wacho ni ponono hustler gin jogo modak iwacho kanyo gi dhongere ni from hand to mouth. Iyude tichame tema ponono kata minyalo kungo onge kata matin. To koro nyaka sani sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto osewacho no omenda ni mar Hustler Fund ibiro sidhe ayanga kochakore tarik 30 dwe mar 11 higani mano giko mar dweni. To en omenda ma bende nitiere kinda 500 nyaka 50,000 mabende winjo kanyo ka joneno magwa kata jopiny bende chwalo pachgi mopogore opogore kotudore kod omenda makamagi. Omenda makamae ibiro duoke kod nyinyo kata interest mar ma en 8% kata tamalo 8. In kaka jalonye weche mag uchumi ponono omenda makama obiro bedo kod pogruok mane kotpogore kod omenda mamoko ma ponono ichiwo ne johala kata ne jomoke pacho kae mar mondo mi gijiw godo ohelni mekgi. Eric. Erokamano ahinya Joyce. Pogruok mantiere kuom omenda ni gi omenda moko miholo e bengi en achiel kuomgi en nyinyono. Nyinyo mar sirikal mar miluongo ni Hustler ni giwacho ni odhi bedo atamalo 8. To banks mang'eny chiwo nyinyono atamalo 12. Koro nitiere pogruok kanyo matin. To kiweyo mano bende nitiere jok moko ma bende holo ohalni moko ma holo machalo kaka Safaricom ineno ka jopiny kawe Mshwari, Fuliza, Gang'o. Gin nyinyogi dhi gi odiochieng' kodiochieng' gin gi nyinyo michaji. To mar sirikal ni to wacho ni atamalo 8 e higa. Koro mano pogruok mantiere kupogore gi holo moko ma mihole bangi to gi ohala moko machalo kaka Safaricom gi credit facilities moko gi. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni omenda makamae iwacho ni en atamalo 8 wachore ni obiro bedo omenda ma nyinyo miduoko go e wiye en atamalo 8 e higa matiende ni en komigo kata wachiw ranyisi ichako chiwe tarik 30 dwe mar 11 higani. Nyinyo mabende jogo mabono wanyalo wacho ni mana ka happy olwar kinyalo yudo omenda makamano. Ibiro duoke kod tok higa achiel ema nyinyo no nyuolore kose pogruok ni kanye ponono nitiere nyaka Ramogi Ajwang' moro mok winji e yo makare. Tem mana maber. Tiende ni kikawe to ohala ma nyinyo ni no pesa mikawo no nyalo nyuol gi atamalo 8 mondo mi orom midwoke. Tiende ni kikawo wawache ni ikawo ichiwe siling 500 mano matin mogik. Koro imanyo atamalo 8 kuom 500 no. Mano e pesa mowinji duoki bang' higa achiel. Mopogore gi moko ma ponono iduoga bang' dwe achiel to senyuolo ni nyinyo. Kamano. Kata mopogore gi miduoko bang' odiochieng' achiel. Kata bang' dweche. En to kikawe to giwacho ni bang' higa achiel iduoke gi atamalo 8. Koro 8 e wi 500. Mano e miduokego. Kamano. Kabiro korka kori Geoffrey Nyunja in kaka jago mobiro kae e lojo piny. Omenda makamae en 500 matin mogik 50,000